Amen. Fuabadi malo ne Yesu. Adwani pamne ukijana mopa ko Nyasaye matek. Amen. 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 In kapodi ngeng ni gidendi tete tisungori ko luongi ni mondo pak Nyasaye. Ibiro dong kanyo nyowuoyo. Wan jomong'ol kimiyo wa gimoro watimo gi chunya chieng. Tem kimiyo wa mondi ne. Ting badi malo ne Yesu. Haleluya Bwana. Weka. Ya ye. Ting badi malo ne Yesu ratego. Atimo. Ngaba. Mikono juu ya hewa. Tugubadi. Amano goloroi kabe chwanya wandi. Amano goloroi kabe chwanya wandi. Ya keyboard bwana wapi? Makofi mazuri kwa Yesu. Kagio batayo yo. Aneno mwana. Ya. Kagio batayo yo. Obagi omera. Obagi. Chinye badi malo Bwana go. Chinye badi malo ne Yesu. Wapi sabi na gele. Kagio batayo yo, aneno mwana. Kagio batayo yo, aneno mwana. Kagio chiene kubae, aneno mwana. Kagio bele kumachomo, aneno mwana. Kagio bele kumachomo, aneno mwana. Sunye badi bado ne Yesu. Ikono juu. Wana sigala gala. 1, 2, 3, 4. Jesus. Ne. Ungamano golo won keyboard ka. Yeah. Gone urusime kuma entie. Pigie simu popote alipo. We mono yal tingani badi malo moro wadende Nyasaye kidwa luok kidwa dolo. Beba mkono yako juu tumwombe. Weka worship Bwana.